molonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel wembaka kotenore kod tuo mar goita kaka waluonge gi dholuo kata kaka wanyalo kete gi dholuo maber wanyalo luonge nango kosenena goita kamano okang'eyo nyinge gi dholuo lakini jomoko nitie manya konyowa kanyo to en goita en kuot mabede ng'ut kae koro ka jomoko ng'e nying mar goita no nitie gimo ma samoro kuodo jomoko e ng'ut gi get piny kama matin kama maka wanyalo wacho ni goita en kuot mar ng'ut de bede ni ang'o makelo tuo mar goita daktari e ng'ut kae nitie gik mochwe mopogore achiel kuom gi ka joma chuo ne na inya sama wuoyo to nitie gima rengo ka ken iluon lokro ma jomoko kizungu luongo ne Adam's apple tiende piny kanyo nitie gland kenda luong gland ang'o gi dholuo lakini nitie gi chwech moro kanyo matiyo tije mopogore del entie kanyo okonena inya to en ge tie ng'ut kama tie ng'ut tir kanyo kanye kamentie koro ka gland ni okuot to mane ma iluongo ni goita kamano mathoth ne kaponono ni ng'ato neno aina mwanene pichani wanyalo wacho ni mano goita to thoth ne odongo ng'amo bed kamano dichiel koso odongo mos mochop kama ochopeno daktari odongo mos mang'eny ji chieng' mokwongo fwenye ma chieng' ma gikwongo fwenyo kata gin giwegi oging'eyo gidhi kiyo to ging'ire sama girwakre to ginen gino kuot nikech odongo mos mana kaka nyathi kadongo okinega ni nyathini dongo ng'amo dhi oko moduogo ema chako duogo koni nyathini tiyo dongo mabor kamano ochamang'o te kaka gine goita no bebedo odongo mos kabisa to kisefwenyo miseneno no kore entie to ineno ka ichako neno ka koro odongo mapiyo e pachi neno no koro odongo mapiyo ng'eny gi dongo mos kabisa achiel manyalo bedo ni tie gimomiyo gidongo piyo bende mana tie lakini ng'eny gidongo mos ok en gima tieko higni kapok notice ne gino medre kech mokwongo ok en e ng'ut oko koni en gi e iye matin en ga kaka wacho ni tie ng'uti kae koro en ka gimo donje e kori matin koro samoro yudo ka mondi nene kowuok oko kama osedongo mang'eny kamano ma kine odongo kaka koro mwanene pichani mano en gimo sika wigni to ka ine ochop kama ochopeni daktari manyiso ni iye to kare koro chalo nade iye nitie ma koro landro ochope to king'iye malong'o paro mano kothgi koro giparo mane kaka dhano bedo kapo ni e anyuola machielo kama to ok en gima ber ka ng'ato bedogo machop kama ma ochopeni kamano ma kela e penjo machielo daktari ni kare wantiere kod kidienje adi mar tuo mar goita nikech ipimonwa ni nitiere moko ma dongo ka dok gi iye moko dongo ka wuok gi oko kaka koro ma odhi nyaka e tok ng'ut de gibede kidienje mopogore mar tuo ni kose nena kidienje achiel style modongo godo e mopogore gin kidienje mopogore to e kidienje kanyo bedo wang'o wach ni kakodongo to apani gik mamiyo odongo kamano to pogore to gimomiyo goita bede e kidieny minyalo pogigo gima kelo goita mane kidieny ma inya ketgi ahinya mokwongo gimomiyo goita bede en samoro nitie chiemo moro miluongo ni iodine miyudo e salt e chumbi tinde kineno chumbi mang'eny miuse dukni ondik ni iodized salt ka iodine tin e chiembi kata ka miyae iodine tin e chiemo mawuok e logo koro dendi gombo no bed gi iodine no mondo los gima goita no losni gima goita no timoga gima iluongo ni thyroid gland ma kokuot to koro iluongo ni goita gima thyroid gland no timo koro ok timore ok yudre malong'o gima produce gima golo e dendi kanyo ma dhi tiyo e dendi ok yudre moromo koro nitie kamoro e wich ka miluongo ni ene tie wich tir tie wang e kind wang kae ok adwa wacho nyinge nikech nyinge moko be samoro confuse enie ma ogolo chik ma miyo goita ni gine kama goita bede ni tiyo koro koyudo ka iodine tin to wuok mang'eny mondo nyis gland ni timane mang'eny timane piyo to nitie ma yore ariyo minyalo timo go gimoro piyo either imed
imed gik me ilose go kokamano timed jok malose koro kiloso kimedo jok malose mang'eny to koro kuot nikech imedo cells matimango mamiyo kuot nikech isiki kon gin dakugol moromo to gimedre numbers dakugol moromo koro instructions ai obwongo ka wacho ni ng'ut kaeri wadwa ni ugol mang'eny mano kidieny achiel mar goiter. Mar ariyo en kapo nitie kuot moko ma samoro bede del kata miri ka yudo ka gimoro koro kuota waluongo gi nodules onya kuota kamano maonge gima osefweny malong'o mamiyo okuot kamano. Mar adek nyalo bedo ni in gi tuoche mamoko. Nitie tuoche moko makelo kuot kamano. Nitie tuo achiel matimore ni del chamore owuon, iluongo ni autoimmune. Koro ketho cells moko kaeto kama nyisi ni obwongo golo wacha odhi to obe ochako chiwo instruction mondo owuog mang'eny. To mar adek bende modwa chal gi mano nitie moro ma en odhi to ochamo gine moko ma geng'o daluong nang'o hormones mawuok go kaeto koro del winyo ni hormones onge makata bed man hormones go nitie. Mano be miyo koro obwongo golo instructions mondo oti matek moloyo. Kaeto nitie moko ma inyalo yudo ni infection moro donje koro be kuot man infection odonje go to ok chope stage mar goiter ahinya en mago ok chope stage mar goiter kaka mamoko. Koro mage gik ma inyalo wacho ne kidieny ma goiter bedo go to kaeto kesewacho kamano to anyisi ni nitie kaka samoro odongo kodhi iye, samoro wuok oko, samoro en oko gi iye. Samoro en oko gi iye. Koro kaka symptoms bo wuok to luwre kaka odongo, kaka olandore. Kamano. Awinjo kilero kacha ni nitiere tuoche ma samoro dwa chalo kode ma minyalo miyo tie ng'ut kuot to kochop kama goiter nyalo gik nyakata nyalo kuot magige. Daktari e seche ma ng'ato neno ka gimoro donge ng'ute onyalo fwenyo nade pogruok e kind ariyogi kapok odhi ahinya nikech pimono maler ni po nono ni ok ofwenye sama ber to wanyalo poko dongo mochalo kama kata kochalo kama picha mokwongo mane waneno mabende thothne ok apar ka tich ne yot ahinya. Ere kaka inyalo pogo ni ma to en goiter to ma to en mana tuo machielo to tuoche mage kata kok wadhi matut manyalo chalo kode makelo kuot mar ng'ut kamano. Kok wadhi matut kwa mula. Ero kamano. Mokwongo tuoche ma dwa chalo goiter tin ahinya. Don ng'ato chwe matin ratil mamalo mar del. Koro ratil mamalo mar del koro yudo ka nitie boche. Koro kiloko ng'uti ni to ng'ato nyalo paro ni okuot. Kiloko kondo nyalo bedo kuot, samoro ok okuot. To kata kamano ng'ato nyalo bedo gi tuo mar infection. Kaka tuo moro nitie ni TB, tuberculosis. En komako nyarung'rung ma bedo kuonde gi, iluongo ni nyarung'rung. To nyalo kuot mawuog ka gima modwa chal gi goiter kamano. Kaeto infection moro amora kata bed mani pimple moro tuch kae to nyalo kuot mawuog kanyo. Kaeto nitie jomoko mosebedo gi tuoche moko kaka cancer kose spread kuonde moko mochope nyarung'rung koro samoro nyalo kuot e area madwa chalo kamano. To ok ging'eny ahinya madwa chalo goiter kaka goiter chalo. Daktari ni pimonwa kacha ni thothne en nok mar iodine mabende thothne wayude chumbi ma thothne inyewe duka kendo beche bende ok rachruok. Iodine chemicals moko ma influence del. Iyude chumbi kopogore kod chumbi. To chiemo mamoko be kata ma alode iyudo gi ayuda. Nikech iodine en gima yudre e lowo. Koro nitie chiemo, pi, mago kuonde minya yude iodine moromo. To kata kamano kiyude korka chiemo koni ok yude e yo mang'eny moromo. Ok oromo. Kidhi e pinje moko kaka Amerika, sani kiyudo goiter to miyo ni iodine tin no tinde onge nikech chumbi te okete iodine. To kata Kenya ka aparo nyaka be nitie tin kabisa nikech wach keto iodine e chumbi no chakre chon. Tinde dhi ma higni 40 ka chuno nyaka ket iodine e chumbi. Koro kiyudo joma nigi goiter
achiel masa moro kaka gidake mopogore nikata kaka chiemo magichamo mopogore lakini achiel minyalo yudo ka iodine ma ok en tuo makomo ok en tuo mang'eny sani mar iodine no to tin Goitre to pod mana tin Goitre nitiere to bire kidienje mopogore to mar iodine ni matin ero kama na ahinya to wachire ga kod kidienje mar jomoko ma bende thoth ne thoro ga keto chumbi mang'eny e chiemo ma seche miketo chumbi mang'eny e chiemo no manyiso ni keto iodine mang'eny e dendi ka iodine ng'eny ahinya kata ko ng'eny saidi e del onge shida iodine the quantity del tiyogo gi manie chumbi ok nya chando del podi ko yudi kama iodine mang'eny omiyo chando del nikech iodine madkel mang'eny madkel ni chalo dend en okonya yudre kiasi mikete chumbi koro chumbi mang'eny nigi shida ne mopogore lakini to en mar Goitre ero kama na ahinya daktari yudo ka thoth ne wathoroga godo bedo kod kidienje mopogore mag ji mana kaka ni wacho nitiere jomoko ma samoro kit dak kaka gidak nyalo keto gi thuolo mamalo mar yudo tuo mar Goitre kotenore kod kaka gidak kaka gichiemo jomage bende mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar Goitre kata doko ni mar iodine to tinde kwane ni piny nikech tinde en chik ni nyaka ket iodine chumbi kaponi jokma ng'eny gi yudo Goitre jabedga jokma e anyuola gi be gisebedo Goitre mo en gima wuothe remo nitie kaka del tiyo maka inyalo bedo no chamo iodine marom nikech kata gidhi e gweng' manong'eny ndalo ma iodine nok kete chumbi ahinya niyudo ka ok ji te manen kode to iodine to manie alwora magidake ten the same koro gichamo chiemo machal to jachiel emiyudo ka giminyalongo ni ok gin efficiency dendgi ok efficient enough etiyo ga iodine matin no gidwaro mang'eny mokalo kanyo koro nitie kaka odokor kanyuola matin mine mapek be nyalo bedo gi thuolo mar bedo gi Goitre nikech tie hormones moko machendo kanyero masamoro mulo gidongo glano dongo kato kaka na wacho seche moko sama wacho kidienje nitie tuoche moko mabe miyo Goitre bede maloyo jok ma kawaida kamano makuom joma mine wamake maka kanyo wabudugo kanyo kwa seka oyueyo en penj laktar ka bende wang'eyo tuo mar Goitre ma bende daktari opimonwa ni onyalo biro kopogore akotere kod gik mopogore kaka iodine samoro okoro medela tuoche mopogore manyalo mako dend ng'ato kachiel kod hormones bende nitiere kaka tudruok nyalo bede kind obwongo mamiyo koro fuon odongo moingo kaka okonego bed ni odongo waka oyueyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. My name is Tony Mungai Hutia, Nyoto Tuwe, and that's why the Bible talks about it's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be played responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Tudri kod Stella Brenda Ochieng,
yamo mi thuolo mar neno makare kendo rango chudo magi kokalo e imo. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar Ramogi TV ngima en mwandu kauno wangeto mar Goitre. Mabende daktari pimonwa ni gintiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo ni kod sekonyore. To obro lala koso ng'eny gi odok piny. Ng'eny gi odok piny to kosebedo ni ndalo mipek to muti kuot kamano to thuolo mar nyaka ni nyalo bedo ni bo bedo kode ni malo kamano. Daktari aneno kama tire kod picha mabende pimonwa thyroid kata fuon mantiere tie ng'ut ni maber kachiel kod mano mokuot. Samoro bende inyalo kala kod nyalo wuotho kodwa e picha ni mondo mi tang'nwa gigo ma anyalo miyo oyarore kata okuot kachiel kod seche modhi nyime kod twakwa mar Goitre machiegni. Kamano. Koro kaka uneno picha mar mama ni, apani mama kanyo chal ka gima okuot. King'iyo picha no maber to chalo ka gima okuot. Goitre gland ni mae gima lokro mineno ka ng'ato wuoyo to kata komuonyo chiemo to gine ni kamoro ka. Koro en gi piny kikalo kama tinti ma ine kor ng'ano. Koro kinene kaka mae kakogore ni gin gichalo pockets moko matindo mang'eny. Koro achiel kuom gi nyalo bukore to chaka kuot. Ka maonge gimomiyo ng'ato nyalo fwenyo. Kaeto nitie moko ma be gin kansa. Kansa be nyalo bedo mar gine. Te gin achiel gin ok ging'eny ahinya. Koro kaka nawacho seche ma hormones ma gigologo okoromo e del. To nitie gimiluongo ni feedback. Remo dhi e obwongo kocha to wacho ni wadwa ni mondo wanyis ng'ani gland ni mondo gol hormones mang'eny mokalo. Samoro osetiyo mochopo gikone. Kama ochopo gikone no, koro chako loso cells moko mondo konygi manene tiegi e tich kaeto dongo bedo maduong'. Koro ma kipimo gi ma tineno ka matin to maduong'. Ng'ama ngima kaponi mang'ut ng'ama ngima to onge kuot moro amora mineno ka ma ring'o moko ka skin pien nitie kairi gik mang'eny koro umo ka maber to ma to kata ben manin ring'o iyudo ka koro ring'o gu pien odhir gi oko emomiyo ineno ka koro onyaneno mokuot. Samoro kuot modiyo lokro ka, samoro kuot modok kocha, kaka moro mane waneno picha mambele ne okuot mo oringo odhi nyaka chien gi kono. Gi piny koni be samoro nyalo diyo kama muya nitie. To but gima duong' en king'iyo kata magi yapo ning'iyo mana tineno ka kata gine gie glands magi be dongo. Koro gin magi kuot achiel ma ariyo kamano to bedo maduong'. Demo miyo ok okuot uniformly nikech gin glands matindo mopogore moket kanyakla e dandi kae. Gimokele kose ineno kaka kokuot no itemo miye tich mang'eny to medre in numbers. Koro wapogi gi ariyo, nitie wapogi adek. Nitie moro mokuot akuota to gimogolo e kamano to romre onge pogruok. Romre ng'ama onge shida. Mani luongo ni thyroid. En thyroid e hormone ma wuok e gine ka e that gland. Koro en e dendi ka ok ibi winjo anything. Ngima to ka to kuot onge gima chandi e ngimani nikech tichne pod otiyo ma kiasi kaka onego ti chakre chon. Mar ariyo en kama koro lokre bedo ni teko mitiyogo tiwinjo kiola ola idwaro romre ng'ama ok ochiemo maber. Siki ola nindo siko ingi ainga
winje ni ifila kine lazy ke songwe men lazy gdolu ta kene wachana dendi okotegno maber dendi okotegno maber kaito kata ka gitiyo to giwitiyo atia ka giyolo ginyatiyo matek to nitie kidieng machielo ma hormone magigolo no koro gigole mang'eny odhi malo kaka nitie momiluongo ni Graves disease ogolo hormone mang'eny o stimulate makata nitie moromo nikech kogolo to del ok winj no golo maber go en kaka na konini ogolo omiyo gik ma in dendi lokore tek obedo energy koro bo miyo liet yot iwinjo ka liet in siku sweta kata kama wabede ni koro ng'at man gi gine mamalo no ok nyal bede adundo ni gocho matek masamori winjo kata kadundo ni gocho dhano mapile ok nyal winjo adunda ka gocho nikech gocho normal mat samori winjo ka koro ogwecho mi winjo makata ng'ato kong'ito nyaneno ka adundo ni gocho kaito rembi pressure ni nyalo dhi malo nikech gocho matek gik moko kaka wich bar nyalo bedo ni ng'eny kuome osiko sweat mang'eny nikech ogolo generate heat mang'eny kaito denyo be ginya chiemo mang'eny nikech siko spend gik moko mang'eny mage gik manyalo wacho ni pogruok mane kindgi adekgo tie moro ma onge affected endi onge symptoms tie machielo man gi symptoms to duoki e yo manyap to tie machielo man gi symptoms to teri e yo ma ng'at ma gige de malo matek iwinjo kata ma ich wangin go matek kama otudore kod weche mag hormones gi mag hormones kaito bende nikech ni awinjo kimulo kata ratil mamalo mar del bende nyalo miyo ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod goita seche ma intiere kod kidieny ma ogik mani leronwa ni samoro onyalo miyo bende chiemo mang'eny kotenore kod teko kata kotenore kod chiemo kaka regore bende seche michiemo mang'eny dogi pod obro chwalo ni ratil mar del mago rego te nikech odwaro en wuot to kowinj ranyisi moro amora kaka ni lero cha samoro bende en moro ma keto dende chwakore mang'eny entiere kod liet luya chame samoro bende chiemo mang'eny to dende to dhi adhiya kotenore kod hormones ma wawacho gi obiro iri kaka laktar an daktari awinjo magi ma samoro oneno ranyisi ng'ute osechako kuot goita biro kaka koro waneno e picha mani lero nwa maber cha ere kaka itimo diagnosis koro kiseng'eng'e gi wangi kama to roma mar wacho ni ma to en kata ma to ken kamano ero kamano mokwongo ng'eny goita kan jok man gi practice maber ifwenyo gi kanende timatime examination ng'ato biro e tuo moro nono kata ng'ato biro e pimo biro mitimo higa ka higa kata bang' ndalo higni moko matin titimo ni pimo mondo oyud ka ngima ni kare kata ok en kare samoro mama dhi e clinic mar hospital to kipime nikech ka daktari ng'a maber to pimi from wi nyaka tiendi to gik mopimo go tete to ng'iyo to one of the things achiel kuom gik monya yudo en ni idgi goita sama samoro ne dekia mana achiel kuom gik machiji nto ng'ani men goita ni mar ariyo gima nya chiji en gima ng'ani onyisi kaka na nyisi ni jomoko gin koro tinde giola to mojo moko be tinde liet ng'eny kuom gi winjo karemb gi ng'aringa matek samoro winjo ka adundo gwecho matek koro mago gik ma mi chich nto ng'ani ang'o momiyo otimo to moro be dhera onge gima otimo malong'o mamiyo odher to dhera koro mago gik ma mi chich to kose mi chich kamano to inyalo pimo remo ipimo remo ting'iyo to goita maneno nikech samoro ifwenye kokuot mayudo ni ang'o mogolo ogolo hormones ka kiasi moromo koso gole mang'eny koso ogole matin nitie test mitimo kamano to mi mano mar ariyo inya timo ne ultrasound en picha moro machal mar x-ray ing'iya ka ing'iye to ineno kako rom samoro donjo iye samoro samoro konen ka kech kokut kodok gi iye kaka ni lero nwacha to kibinene nyalo dok gi iye kata nyalo wuogi oko kamano kodok gi iye kamano to kibinene koro achiel kuom gi ibo mafwenyo ni reme manyisi kata ultrasound manyisi to kiseneno ultrasound ibo yudo moko ma samoro neno ka nitie kata pi moro kudre kanyo mondo ing'iya nendo chal nade to ultrasound ka be nyalo mi
paro moro no wa timie gimiluongo no biopsy ichuo sandan fine needle aspirate ba ikolo chuo sandan tidhi tigolo cells matin tidhi tipime laboratory achiel kuom gi nyalo bedo ni en cancer samoro be chuni ni tim gimiluongo no CT scan x-ray machielo be itimo CT scan mang'iyo kako bedo to en CT scan machalo o slice ochalo gimang'iyo giming'iyo no at different levels kagimo igo ichwado slice e the tip kaito ni iodine to kae motere kaito idhi tigo picha tineno na iodine obedo distributed nango to nyalo mi picha moro manyisi ni goita ni maneno ni okuot gi kama to nyalo bedo ne en bila mag golo iodine mangene hormone mang'eny kata nyalo bedo ne en bila mok gol hormone mang'eny kama ma gigi duto te nyaka tim koka fweny ni en kidieny mani kosinyalo tim achiel kata ariyo kata man examination history samoro family ntiere ga kod chandruogni nyaka tim giduto te mondo mi ng'ato bed gadiera kose oyo kochuno nyaka tim gi te lure gi gima iyudo kaka ifwenyo mokwongo maremo ni to nyaka tim maremo to nyaka tim nikech ok inyadhi thiedho ng'ano wabo chope thieth bang'e kapok ing'eyo ni to goita ni en goita bila mane dipo kidhi migolo te to nitie madware no nego kik gole samoro en kaka ne wawacho ni mar iodine kar iodine tin timedo ma iodine diet inyaka tami yedhe moting'o iodine mondo koro gichak tiyo maber kae to chako ng'wanya kapo ni mane giba ne shida koro ok tim gite to kapo ni idwaro gole to ne ber king'eyo kata en cancer kata ok en cancer to ndi moko ma very clear mag kichop stage mar ng'iyo kapo ni en cancer kata ok en cancer so daktari mathiedhi nyaka decide mano kalure gi moneno symptoms minyise gi gima komuli to fwenyo kanyo kaeto gi ultrasound gini go kotimo to decide which one mobo timo next mana kar dogino daktari bentiere ga kidienje mag goita malokore cancer nitiere ga thuolo ma onyalo lokore koso onyalo chaka ka goita kamano kata odhi molokre gimoro nono kaka cancer koso ka oseyud ni en goita to en goita no kapo nono ni kuot biro kotenere kod cancer mopogore bene na cancer go nitie achiel machakra cancer maybe samoro ko chakre ka cancer obedo goita nikech en cancer goita actually goita kiwacha dier en wach man okuot no mane kuot koro katin gi cancer katin gi modonga pod en goita koro ndi moko minyalo yudo ni chieng mifwenye tifwenye ken cancer to nitie moko magin nodula ilungo nodula moko mananyisi ni kuota mabe kidwaro gima miyo kuot be okine achiel kuom gi kolu amiri mang'eny to lokore bedo cancer to kinde bedo cancer gi kinde bedo no kuot no nyalo bedo nitie pogruok matin en ni complex mar cancer bede nitie koro kanyal donje ahinya lakini achiel kuom gi no chakre ka moken cancer to koweya mobudho to lokre mabed cancer to moko to be yudo ka chakre ne fwenye no fwenye ken cancer kikidhi mabor kikisudi chenden page laktar wang'iyo tuo mar goita daktari leronwa maber kendo fononwa tiende eyo maler mokalo nitiere achiel manyalo lokore cancer to ok ng'eny gi to bende ginyalo kawo higni mang'eny mokalo kapok okuot ahinya mowuok oko omiyo kikidhi mabor kikisudi wang'iya ne weche mag thieth ni ponono ni osetimni achiel kuom tests manowacho gi kata giduto te thieth chalo nade mane penj laktar kaa those who have already completed training. Dancing is Opak Ruoth Nyasaye ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko mondo iyud wendani kaka skiza tim mari di mana *860 *415# to parie ni Ramogi TV enye ot mar jower te. Pungua. Nini endelea hapa? Wewe funje mlango hopyo. Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Nikundiala lajo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini?
Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiswa unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View sasa. Glass are we together? Kike ye kanyo. Onge gima kiko ka en kwe amos. Kiko nyaka ilikum siti matini ibo bet majaber. Karanga foto! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang e chenro mar ngoma owake. Woktich wakelo ni ngolo manyien. Yagita momino kinyo udu bunya. Ye uda nyango. Tichario Ras Reggae owake. When the quarantine thing done and everybody touch bro. Tichadek en odiochieng mar twak gi jothumbe. Dogo mi adonjo wichlu. Tichang'wen kama nene waterie ngolo machon. Karamela kakingeyo nyajomoko. Ticha Beach, Sukus owake. Lisa, olingo mamae, bonga na ye. Kete manaka kod papik. Ngoma owake, Woktich nyaka Ticha Beach, sapar gidakika parga beach odhiambo, nyaka sapar gariyo. Bedo kod dalani kata odi iwuon ma ok ichul dwe ka dwe mi thuolo mar yudo hola ma piyo piyo ka idwaro kawo hola. Atinawa. Wakawa. Inunje lusi nikechihera. Apenji san kari ya nango momiyo. Komise ma sirikande gero e lony manyasani. Piny owacho. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula koro keto ting' ne komiti mag od bura mondo mi onon paro manyocha ne ochwal gi jatend Kenya William Ruto mag dwaro lokruok e pend chike moko mathurka. Penj laktar kokalo Ramogi TV en tuo mar goita mabende wayudo kacha ni bire yore mopogore opogore nikech ikele gi gik mopogore opogore del. To ranyisi maduong' ma daktari opimonwa kacha en ni kineno ka dandi okuot, mano nyalo bedo ni intiere kod goita. Kata kamano kuot duto te mag dand ok en goita, nitiere moko manyalo bedo tuoche mopogore opogore kaka noleronwa. Daktari seche ma isetimo ne ng'ato examination, samoro sepim remo, samoro sego picha, kidenye mopogore opogore mag pichni, thieth thoro chalo nade? Mokwongo erokamano kapok awacho thieth to daher nyiso jok ma jowaje sana joluo ni thieth ma inyalo mi nitie osiptal. Kik ng'ato pare wach juok moro kata wach okwany tiendi okwany ng'uti kiang'owa nikech kiyudo ng'eny jok man gi kansa gi ng'eny man gi goita gi ng'eny gi iyudo kosar ng'utgi. Ok en gimoro misaro nto bo wuok en piny en dipe ye kuro ma kisaro maber michope to be inyal bleed mitho nikech ok en skin ka owangi ye kucha kokuodo koni kobiro kama. Koro ok en gima onego bed ni ng'ato budhogo mokwongo. Mar ariyo thothne iyudo ka jowa wacho ni en juok. Ji mang'eny paro ni en gimoro kata juok moro kata mathieth nyalo thiedho. Kato bende samoro daktari kapo moro bende osare to moro kosare kod gik maler ma bende yang chako kelo infections, nyalo chako keto kute kanyo machak kel
nyaka machakel tho apan ber ko kato mara riyo mara dek in other words eni kosesari kamano ngutira racha midwa mani siki ume sate to ngut no mi maber monego beni inyalo sungo ni jibe samoro kata tigo gini koro kidwaro wako ngich kirwako tigo to ngato neno kamosarno koro goita ni one game kumomiyo ithiedhe opogore ng'enygi kata waneno madongo kagi magi wanyiso madongo nikech mage mantie ng'enygi ji odaga to be gikia kata nitie shida moro maduong' to moko be oseng'eyo to gine ka duong' ahinya nikech en gimo nya wuothogo to kidwa thiedhe to nyaka ibed gi momi thiedhe manyiso ni nyalo daka kode daka kode teka ni oko interfere kodi okuta kanyo tidagada mabe ka ng'ato ok nonyisi to ng'uti maneno ni donge chalo gimo kuot samoro nok ding'eyo to ng'enygi kamano achiel bedo madong kabisa kaka mwaneno gi koro gima nyalo mi ithiedhe lure gi gimifwenyo be kiyudo ka en magolo hormone matin tinyalo dwaro ng'eyo to hormone ni owuok matin nang'o tinyalo miye yath mamiyo koro bomiyo hormone wuok mang'eny moromo kaeto dogo beda size ne makare onyang'wonya maber kapo nitie kata infection moro man machiegni kanyo ma confuse be infection no be nyaka ithiedh wawuondre ni kata kaka wacho ni gik moko minyalo paro ni chalo goita to karo ken goita kaka TB kapo ne yudo TB mobedo no kuot kanyo to kithiedho TB to gik moko nyalo ng'ong kuot kanyo manyalo wuondo ng'ato ni goita isethiedho morumo koro moko ithiedho gi yath moko chuno ni nyaka yang to ng'enygi ma koro diwach ne thieth mathieth en nyaka idhi ing'ad igoye pala ng'ute ing'ado gi mwalo ka gi piny kabisa ka tie ng'ut ka tidhi tigolo gland no samoro igole te to samoro igolo tiwe moro matin nikech ken mar kansa to chuni ni nyaka igole te ikia kata kansa moro nyadong kanyo koro nyaka igole agola te to ken mamoko gi tinyalo we gland no matin mondo dhi nyime gi tich tiyo manonego be notiyo cha gima chielo manyalo miyo igole mokwongo apani igole nikech okuot karo raracha koro den ng'uti ok ber koro nitie jomoko magole nikech koro oketho ber to mar ariyo ni samoro kodongo kochomo iye to moni kata yueyo maber to dhi odiyo gik mang'eny nyaka yor muya koro samoro kata ke ng'wech manchieng nyaringo mayot ok inyaringo nikech koro diye matin to samoro odhi moketh kata duonde miwuoyo goni nikech odhi to mulo nerves moko kanyo to dio lokro ni kuro kitemo ni wuoyo to duondi lal koro mago gik mami chuno ni nyaka koro gole mondo gony kanyero bed thuolo kik odi duondi maduondi gini gilal. Daktari wantiere ga kod kwa maka kanyo wantiere ga kod jowa moko ma samoro en ng'ama dichuo to kiwinjo ko wuoyo to wuoyo ka gima duonde dwa pogore de bere ni unyalo chako bedo kod goita ni to dongo kodhi madino nyaka duonde ni koso mano bende na tuo moro yore okotudore kod goita. Erokamano tuo moro amora manyalo bedo ni affect duol ng'en ko kendo gi koni enok ng'iye gi oko nyalo kelo lokruok mar kaka ng'ato wuoyo to yes achiel kuom gi poko bedo ni goita ema diye kuro kosiko diye fe gonchiel tido kochako affect ng'ato kaka wuoyo mano to en adier to ok ji te man gi duol malokre magin gi tuo goita kamano. Daktari kane wang'iyo yore mag thieth ipimonwa kacha dakika matin mokalo ni samoro nyalo chuno mondo mi ogol gland no duto te kaponono ni onyalo bedo cancerous kata kaponono ni chich nitiere kod cancer to kaponono ni kidieny kata ranyisi mag cancer onge tinyalo gol tiwe moro matin mondo mi oti tijeno seche ma ogol gland ni duto te to koro ang'o madhi tiyo tij cha mar mondo mi mondo mege dak mangima kaka dhano koro chuno nyaka mi yedhe moko mibotiyo go most ahinya nyaka ngima ni te ma replace hormones moko manede kidenye magoita ma samoro nyalo lala kigina kama dwarore kata maino madwarore kabano kor kapo ni fwenye kapo den chon tinyalo duoko goita malal to ng'eny mi fwenyo kapo ni chon maduoko malal go ng'ato ok nyal nene obviously nikech okut matin tifwenye chon tifwenyo ni iodine matin kata gik moko nitie chiemo moko ma onego icham manya konyi
kifwenye chon to dok to kose budho mobedo maduong' bila moko mwaneno kagi tiyudo ka koro kata koro iduoke e chiemo to nose tegno nose tegno makoro ok onyal ng'wony kendo koro kifwenye chon to nitie moko manyalo dok piny kamano ma thothne gole e yath kapo nono ni dwani mondo mi thothne iyang'i igole kaeto ineno kaka ithiedhi bang'e no kamano ponono ni oyang'e to owe fuon matin mar owe matin kaka ni wachocha onyalo chako dongo kendo onyalo rika onyalo duogo koso kapo no gole no to kendo koro mano chandok ma oti katika chuth ng'ama yang'i nyaka penjre penjo no koro koneno ka en kabila moro manyalo chako timore kendo to gole te to kokamano to gole mogol moko manende odongo ka te na machal modong manomol koro I reduce the chance no bo chako timore kendo to kochuno ni nyaka itieke te kamano en penjo matek ahinya nikech ng'eny gi ok duogi lure daktari be kodonjo iye kacha to gimin ng'iyo malong'o ahinya to ng'ani mathiedhe ni adwa thiedhe chuth kosa anya yie ne mondo chako duogi dhi pala diriyo be ok en gima yot koro ng'eny gi ok wane ka gichako gitimore kendo ma kansa nitie te ma samoro nyalo bedo complication matin lakini ng'eny gi en surgery mo mabe ok tek ahinya wadwani mondo wang'ane kapo nono ni Goitre ok othiedhi samoro ok iwinj rem kaka nipimonwa cha samoro bende donga kaka modok gi yecha to isipimonwa complications monyalo kelo nikech samoro koro nyalo dio nyaka yor muya onyalo dio duondi onyalo dio kaka ngima ni chal manyiso ni mano complication monyalo biro godo kaito bende ipimonwa kacha ni samoro nyalo dongo modhi nyaka katok wi awacho bang'e no to ngenyo jose kuot ndika kare mok chop kuone moko maber to tingene remo ema clear ga cancer cells e dendwa cancer cells losore dendwa sate to nikech nitie kaka Nyasaye no chwe maricho igolo ga to igolo oko to inego to thokuro ora achiel maricho go mabedo cancer go koro gin kamoro miluongo na safe haven ma dendi ok yudgi mayot to kage yudo thuolo mag nyuolore mag bedo mang'eny to mano cancer mane danger maduong' moloyo kaponi ok nikech ichiwo thuolo kanyo koro sekuot koro ochal puodho moikore koro mol nyake manyiwa koro kodhi ni mana emirito to kigolo kita kodhi ni to koth be chwe to donga onyalo muoche molokre gimoro nono seche ma samoro ng'ato timne yeng'o kata seche ma ng'ato muonyo yedhe mopogore opogore mar duoko kata mar kawo tij glands mane ogolcha ere kako nego beni oritore ere kako nego beni odak ere kako nego beni obet kosente kata kano muonyo yedhe go odhi daka maber maonge chandruok moro amora to ponono ni oketie yath nikech samoro no yang mogole duto te samoro oketie yath to iskip kata okimuonyo yath maber berane ni erokamano berane ni ka duokie yedhe mimuonyo go to gi replace mana gima nonego bedo moro chatimo kuri daka ka dhano ma kawaida ka exercise gimonego beni timo itima moromo chiemo ichiemo moromo gigi modong' e ngima ni onego itima moromo to nikech imiyi yadhno mondo replace gima ne timore chon mane Nyasaye chweni nigi regulation mare kende en ka odhi bedo mang'eny ni ti duoke piny kodhi bedo matin ti kele malo nitie kaka del pogo to ma to koro imuonyo kata koro itiyogo to onyalo dhi malo mokalo kar monego bedi to lure ge kaka nende ikawe koro en kaponi iwe makimuonyo yath tibo winje dendi no to kibi budha ahinya iwacho ni winje dendi kimuonye mang'eny tiwinjo ka dundo nigi weche mang'eny to kaponi we makimuonye inyo kiola ola to koyo chama gik moko ok ber ni e dendi koro ok yot mondo ibed idhi nyime gi tijeni mapile nikech dendi ok ber kamano magi maduong' ka ahinya kiritri ponono no chopo kamigole to ketie yath nyaka ang' imuony yedhe go kaka dwarore kaka opimni daktari to kende dhi check up be itimo ni check up saka sa mondo ng'ene to wakete kiwango maber koso wakete mamalo koso wakete mapiny matin daktari
bende nitiere kaka inyalo geng'a ma iwachacha ni oyo gini awinjo kako chalo ni ochal puodho molosi mobusi maka ponono ni okwangiyo maber to nyalo kelo machandok bende kaka inyalo nyalo geng'e gik makelo goiter adier ng'eny gi esani okung'e maber ahinya koro nyalo geng'e koro kinya geng'e moko mong'e to gin gik mawuok e del kaka koni ni del chamore kende iluongo ni autoimmune koro ndie mtu ariyo matimore kamano to miyo goiter bede del chamore kende onge giminya time mano kapo ni ne wang'eyo te to nitie gik monya time mondo kik obedi to ng'eny gi tinde onge nikech e piny mangima kata Kenya ka chumbi ng'eny gi okesekete iodine to ng'eny ng'enywa chamo chiemo mokete chumbi kwa emomiyo bende gi choose ni waket iodine e chumbi gima ji tetiyogo sate nikech alwora wa opogore nitie ka wuonde ni Central Kenya ka inyalo yudo ka iodine tine to koro chumbi tinde giyudo kidhi kuonde moko iodine tine to chumbi ema gichamo kidhi kamoro ka America ne giseketo chikno chon masani ng'amiyudo America gi goiter onge kata achiel kuom gi miyudo nikech iodine tin werigo inikelo chandruok e kit ngimani moko mwanyiso kagi modongo makoro ng'ut dhano okuot maduong' kapo ni dhi osiptal kata ke sirikal gi ng'eny gi inyalo yudo thieth maber ng'eny ajuoke ong'eyo kaka itime to kochopo kama koro idhi e surgery to iwe surgeons ma ema nya time maber ok moko misarogo an kiyuda tiyuda hospital miluongo Better Living Hospital to sani iyuda e hospital machielo bende iluongo ni Luton Hospital ni Ngong Road ka kamano erokamano ahinya daktari amor mar bedo kod chenro mar penj laktar wagomba ka kotenre kod tuo mar goiter chako chon ber mana kaka iwacho nonu agero chiemo kwa luongi tibo biro mondo wachak wago mbaka mondo mi wang'e nikech ko king'eyo to kendo chandruok nyalo bedo mang'eny erokamano mana kaka iwinjo no jahera mar chenro mar penj laktar ne wang'eyo tuo mar goiter wawinjo kacha ni nitiere ji mang'eny manyalo kawe yore mopogore jomoko nyalo wacho ni en jiwok jomoko bende wacho ni samoro nong'i marach to daktari wacho kacha bende ni nitiere kaka onyalo ringo e anyuola to kata doko ni onyalo ringo e anyuola te matek mondo mi opim ni chutho en ang'o mokele debedi ni obiro kotenore kod nok mar madini mar iodine debedi ni obiro kotenore kod tuoche mopogore nikech koseyud ni en ang'o mokele kokibrongi kakithiedhi bera ka ing'iyo ni en ang'o ma okele kapok ichako thieth kapok idhi mondo mi osari nikech serogo bende nyalo kelo ni chandruoge mang'eny matamre gi nono in mibedo kodwa erokamano makende nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno oriti masani